Ero kamano nyako Ramogi kaka nasingo ni twak mar ratil biro bang' weche manyien. En thuolo mar twak wakng'iyo ni to 10 point agenda gini ratil koro sani kama wuoye ni Ramogi TV giyengo kanye kor jopiny koso gin mana weche mag siasa ma idwani godo ganda ne yiero mag 2027 parne gin weche mamulo jopiny to kod lokruok mar piny. King'iyo kaka ne oketgi kaka na senyisi motelo weche mag mibadhi ne nie iye manyo tije ne joma tindo ne nie iye gi nyako Ramogi weche mag neno ni ochop dwaro kata report mar NADCO ne nie iye ka neno ni oteg telo mar devolution kata telo moter machiegni gi jopiny bende ne nie iye ka nyako Ramogi gin weche ma ka ing'iyo to gin gik mamulo ngima japiny chiwo arita ne japiny ma nyiso ni wach mar tho mako ji kata chwado gi magina oganda oyaye gin gigo mane 10 point agenda ne oketo ne nyaka ng'i matut kendo nene othir kata oduok gi piny ka ok nyal tieg gi esano. Ng'iyo weche mag yiero kaachiel kod duoko mag ombulu mikoni ni osebedo ka kinde ka kinde en duoko ma ok kel geno ne japiny bende ne oket e dwaro makamano. Nyako Ramogi dipo ni ochopo kanye duoko ma wiye ncha no keti e mbele jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Buru Oginga ka inyiso gi moko kuom gigo ma jopiny dwani mondo otim ma oting'o chugo aput kata komiti mabiro neno ni kwe obede kind od bura mamalo kaachiel kod mar Senate mar neno ni ochop dwaro mag moko kuom twak manosechwal nyim jo od burago gin weche manitiere ka an ka kod Fredrick Okango man jasiasa mar ODM machiegni ahinya. Fredrick Okango keni kawuono luonge ni Batna koso awe gi kanyo wan jo Batna principle Batna principle advoko ero kamana ahinya machiegni ahinya ratil geno ero kamana nyang dire ka an kod Oscar Omondi iluongo ni senator mar jopiny ma jopiny ema dwaro Oscar machiegni ahinya ero kamano bati kuom luonga kawuono ratil yes kamoso jo oganda wa mang'iyo wa wan jo kumoro moro magitiere. Thank you very much. Ero kamano nya Oscar kasto ka an kod Omondi Koyoo jagoro maduong' mar duond bura mar NLP machiegni nya Koyoo. Ero kamano nya bati ne oganda luo duto amor kodu kendo aimo. Right. Aya 10 point agenda nika ene mon kod ratil kor jopiny koso gina weche mag siasa nikech ji kore ni yiero mag 2027 kendo king'iyo sani yamb siasa kaka ringo en ni ing'iyo ni yo mane mabiro tero jok mage 2027 mar giyud duoko maluwore kod wachgi duoko en loyo yiero maduong'. Moko wacho ni en ni sirikal masani nyaka dhi dala joma nie sirikal masani bende kone girie otielo mar ariyo kendo nyaka ginuoye kendo Okango king'iyo the 10 point agenda nikech e kinde machien ka achiel kuom gigo mabende imula ahinya gin weche mag chulo jok mane oyudore midhiero e kinde mag ng'anyo. In iwuon ibede ng'anyo nyaka iluongo ni mar sufuria movement mane ji rwako sufuria kako gudu e wigi mondo giyud fungruok mar ngima kendo fungruok mar ngima ni bende en achiel kuom gima ne 10 point agenda gi nomulo. Motelo kapok ne do ncha nobedo kod weche ewi weche mag chudo gi ni bedo achiel kuom jogo manogwel e aput mane dhi ng'iyo kaka ichulo ganda mano yudore midhiero mag ng'anyo kata midhiero mayudore ji tok yiero. Inyalo wacho ang'o e 10 point agenda gi sani kama entie? Ero kamano bati adwoko ero kamano maduong' kuom luogo mokwongo nyaka wang'e ni 10 point agenda ni noya kanye. 10 point agenda makolo kere ratil kawuono ni yes magi weche jopiny gini weche ma ok rum ma ok birumo to ibiro los gi mana kaka wadhi. Kane Raila Amolo Odinga owinjore gi William Ruto to ne gidhi ndiko oboke ni to giwacho ni gima jok piny dwaro ahinya kane oyaye maandamano ma 2023 mane waketo sufuria e wiwa mwawacho ni ting' pek turo jo Kenya to 10 point agenda no biro bang'e ma jo Gen Z be nosedhi ndara to 10 point agenda michako wachak mana kumiwecha yes en adier ni an jakanyo no mar joma no dhiel ma ng'iyo weche mag chulo joma no ogogi magina joma no tho joma no hinyore do no se golo wach to wacho ni government nyaka koro comply. Government no se comply ni oka Ruto oseketo gazette notice manyien osekel panel kendo wase comply ma Kenya National Human Rights Commission osegolo notice gini gidhi loso framework
to wan wadhi timo gimiluongo ni administrative process mar chudo. Kora kwa jowa duto te mano hinyore, mano hiny, kani wang'at wuotho, kani hinyori, to koro dhi mana Kenya National Human Rights Commission mondo iket nyingi kacha gi documents midwaro mondo chudi, nikech sirikal oseketo 2 billion. King'iyo 10-point agenda, Article 37, preservation and protection of human rights, nowachi ni gini koro nyaka chud joka, nikech sirikal noseyie ni makosa notimore. Ka makosa notimore to chudo no kende ok nyisi ni koro idwoko ngima, en mana go mos ni makosa notimore, to koro jogi koro gichako kanye. Nyithindo dhi sikul, ji dhi e biashara, jomoko onge kata joma koro chako kanyo. Kidhi mbele. Yes. To gini nowacho ni NADCO report. E NADCO report kacha bende ne antie technical committee. To NADCO report kacha nowacho ni nyaka koro warnyigi full implementation ni gi weche kate wadhi siro gi namo, wadhi chop gi te nade. Mokwongo, king'iyo NADCO report ne wakelo gi chike kata bills ochiko. Bills ochiko gi adek osekal, koro gin chike. Ariyo nitie mediation committee. 4 pod ing'iye parliament. To wachak ni mana kum adek mosekal ka. Sani wan gi commission luongo ni IEBC. IEBC en product mar NADCO. Koro king'iyo full implementation, tiende ni sirikal osetemo implementing NADCO report kokalo gi commission makoro wan go sani. Namba 2, nitiere bill miluongo ni Statutory Instruments Act. Kendo nitiere bill miluongo ni Ethics and Anti-Corruption Act, makoro geng'o weche mibadhi, mano bosekal. Koro nitie binde moko ma pon nitiere parliament kacha, Opposition Leader Bill, Constitution of Kenya Amendment Bill 2023 gi mamoko. To kichaki biro Mosca, to gini ne wacho ni 10-point agenda, gimo miya sire. Yes. Weche makoro omakoro were. Ere kaka 10-point agenda ng'iyo weche mag rowere e yore mag tije. Yeah. Ruto no launch gimiluongo ni Nyota World Bank project. Makoro target rowere 840 maya e ward 1450 te imiyo ceiling 50,000 ng'ato ka ng'ato mondo gidhi gichak go ohala, gichak go biashara. Mano gima duong' maonge pok notimore, to mana grant ok en kata loan. To kichak ing'iyo weche 10-point agenda ka, tiwacho ni ere kaka wadhi geng'o mibadhi, weche mag geng'o mibadhi. Parliament nokalo chik maluongo ni Conflict of Interest Act. Makoro sani en chik, tiende ni kijatich sirikal to kinyal riwo weche gi ma personal to gi mag sirikal e weche mag mibadhi. Koro idhi wacho ni nitiyo biashara gi sirikal tichuli piyo moingo jomoko. Mano nosekal. Okay. Kendo nitiere gima luongo ni austerity measures, wastage. Sirikal ne bang'e ndalo mokalo cha ne ka ing'iyo mana mandas, mafua, tang'o to mtokni. To sani austerity measures osekel, koro onge ng'iyo mtokni mana mag police kende gi mag jolweny. Okay. Giko golte to katieko nitiere gima iluongo ni economic inclusion, financial inclusion and health inclusion. Mondo meriwo ji tete obi kanyakla. 10-point agenda no lero ni progress mosetim cha economic inclusion to dhi nade, financial inclusion to dhi nade, to health inclusion. King'iyo joma ose register e SHA nigi problem matin, to joma ose donje iye 29,000,000 koya kuom 7,000,000. Tiende ni wan gi progress. Koro an katiko tawacho ni report ni en report maber. Ten report ma pod dhi mbele, pok ok en final. Tiende ni gik ma wawacho gi biro dhi mbele kapod ijiwo gi to gitimore to gilokore to gitimore. Jopiny adwa kono joka nyanam. Gima waneno ne jomoko biro ni gipingo report ni. Ni giwacho ni report ni onge, ni report ni ok ti. To kisomo report ni malong'o to nyiso ni waya kumoro. Okay. To wantie kumoro, to wantie kumwadhiye. Okay. Koro report ni ok ni en giko. Report ni en waneyo wadhi to walose kaka sadhi. Okay. Nitiere changamoto mang'eny iye ka, to mago ko wariwore duto kaka joka nyanam gi jo Kenya mamoko to gi sirikal masani. An aduoko ne broad based kama na nikech broad based emomiyo kawuono owacho financial inclusion. Okay. Broad based emomiyo kawuono wan gi SHA makoro ji 1,200,000 oriwone. To jorowere gi Nyota cha obiro mana kech broad based. Owe wondre. Okay. All right. Ingeni en wach maduong' ahinya nikech omulo sani mar piny Kenya kama nyo Kenya oae gi sani mar Kenya gi kama Kenya dhiye. Omiyo nyaka ng'iyo matut ahinya. Koyoo, ano king'iyo Okango gi
Oscar. Gangoch Tiang. Koro kage mani gangole. Eno gi Gangoch Tiang. Amare Tiang okne. Ma ok Tiang. Ma original. Koyo. Iwinjo gima Okango wacho. Wuodhe ni osebedo wuoth marabora kendo lokruok midwaro gi ok gin gima ochakore kawuono. In iwuon gi report ne kapok adhi ir Oscar. Ineno ka en gi duoko ma ng'ato nyalo wacho ni kama ochope ni adieri nitiere ranyisi koso gina gik ma iketo ne oganda mondo ne ka gik matimore chini ya maji to pogore. Mokwongo an ing'e ni atemo ng'iyo Okango gi Angoch Tiang. Okay. Obwoga kawuono nikech ndalo mane wan kode Azimio. Yes. To nowuoyi maber. Tinde tayudo ka kar olokore matin. Ing'e ni jo broad based government gik mineno ne gitimo mane giwacho ni kani 10 point agenda maga kande ka longo mag galo pach japiny. Magi gik manowach ka Raila Odinga pod ne nitiere gik magitimo sani. Yes. Gik mineno ne gi launch KICC ka maga kande ka longo mar galo pach japiny. Okango ng'eyo maber iwinjo kotemo kelo ni history. Ing'e ni kisomo the 10 point agenda no in entirety ete almost atamalo 99 nowuok e report par nadgo. Tiro ka sani endi nyaka Okango donje broad based government ni dhoge magi piako bith kawembe lakini adieri to thuini mana ko chunylo. Gimo miya wacho kama endi Okango. Ere kaka inyalo wacho sani ng'e maber ni migosi Raila Amolo Odinga Nyasaye oket chunye kamoko. Ne en jatelo mano ong'eyo gima ber ni article 37 nokodwar ga ng'ama interfere godo. Wach mar freedom of assembly. Kama wabete kar kani unu jofwambo gi keyo. Usebedo kunyiso wa ka ji dhi e bura mar political rallies tidiemo jiradam. Podi goyo nyaka nyocha kar ka jomoko no to Kakamega, jomoko ne polo to Kitengela, nyoka nyocho. Anyalo pogora gi Gachagua e paro, anyalo pogora gi Kalonzo Geni e paro. Lakini ok oyie ni keyo jogo ma ogudore kamoro mondo wach pachgi yo ma siasa. Nyaka sani ni mano be gimidwaro ni mondo nyaka dhi lune chik moro ni mondo ikakete tim mondo polisi owegore gi ji. Okango beto kar ka owacho ni kaka sani indi gise achieve weche mag fighting corruption. Ing'e ni penjo ni to kare wadake Kenya man. Wang'e maber ni sama owueni indi king'iyo report mar janon buge Auditor General to ywak ni pesa wa modhuro iyake counties, pesa wa modhuro iyake national government to teka ni nyalo shout to tam ng'ama muli koro onge. Nyiso ni mano kodi luogi musho moja. To sama wawueni 10 point agenda kachacha. Ing'e ni migosi Raila Amolo Odinga was very passionate. Yani no hero kabisa ni mondo Kenya wabed governed ni constitutionalism and through the rule of law. Rule of law nindo ka sani endi en magimi ndusni mana matin kalore gi thuma iniwero. Sama uweni ndi bati jo broad based government mani no ka kone launch which mag 10 point agenda. Ging'e maber ni sani endi kaka ja osiepna ni ndi wacho ni gise identify kidwa ng'e ni kata gichanganyika gise identify magise keto nyaka tenge billion 2. Penjo na en achiel. It is 2.2 billion. 2.2 billion. Ginne ging'eyo nade nikech dono chungu gini. Ginne ging'eyo nade ni 2.2 billion endi oromo chulo jok mano hinyore duto gi jok ma ngimagi no lal. Ginne ging'eyo nade ni tielo adi mano kethore madwaro 10,000 to lwede adi mano chot madwaro 5,000 each to which adi mano chot to ji adi mano negi. Mano temo nyise niya gini en gir mibadhi moro madhi chalo gi gimoro mane waneno higa mar 2007 moro mandalo moko ne ji bede compensated magiluongo ni post election violence victims ka IDPs. Mag IDPs ka. Iro ka IDPs chande macha keno duo kelo gik paliluongo ni village millionaires nikech nyaka sama wawuoye ni an abwok kane 10 point agenda committee mar ji abich giwuondo ker ni sani ndi duol mar IPOA kaachiel kod Kenya National Human Rights Commission ni no se identify parameters mane giseng'eyo nyaka ni jeri mondo bedo compensated. Chieng' mane IPOA bati indalau isiwinjo kata dio IPOA beno bide gweng'u mopenjo uni bati ji adi ma gweng'u man gi chandruok ni to ji adi mano hinyore post mandal mano mane wantiere. An kaka Omondi Koyoo jagoro maduong' mar National Liberal Party ne mongirore e duond bura mar Azimio. Okango ni dine wantiere godo kane wadhi mag maandamano. Ong'eyo maber ni kawuono kade beni migosi Raila Amolo Odinga nine ngima to gima no bedo launch KICC chande do tamore keto dowuok e broad based government. Anda kwayogi to mano gi mulo kendo gi heshima ni gibed jo adieri ne gino mondo bed ne gitimo ne jopiny weche mag job creation mane gima ne waywago ni awa nyithindwa wuok e universities to kata kama gichwe lwetgi onge. Sani endi king'eyo weche mag job creation ni ka the only thing monyalo highlight ni weche mag nyota. Sani endi nadi ko report no kadi higa mar 2024 ipenjori niya
Ang'o matek sana, an nang'eyo ni ka nitiere gima ne tek ne sirikandni, to ne en kadho pen chik mar higa 2024 kod 2045. Ka nitiere gima ne tek ne sirikandni, to ne en golo Gachagua kaka deputy president. To mano ne gitimo mayom, mane onge mano chandogi. Ere kaka keto e tim gima doho noseng'ado ni mondo wabed gi miluongo ni 2/3 rule chande mondo kete tim, mondo wakeni obede ni nyalo romore gi jogo machuo mantiere e levels of government. Sani king'iyo kata gige mag appointments, mino koro siepna wacho kar kani, wang'eyo waduto ni king'iyo kaka ji obedo appointed e sirikal, oleng'ore nyakonchiel. Ok en gino matang'o sura mar Kenya. Omiyo de en gima ber ka wachimore adieri gi jo Kenya, to wanyisgi adieri gino matimore niya, ka gimoro tami timo, to kik ikaw oyieyo ma otho tibole e mesa, to chako dum koro ji chako goyo unge ni ng'amu keto gima dung kar garach ni en ng'a, mondo koro pachwa wuoge e wach mar tut manono bende jo wawuoye. Adieri ni nyaka sama wawuoye ni osiepna ni biro wachoni ni kiwuoye weche mag youth employment and inclusion of the youth in governance, gima giwuoye nyota. Kija kipenje, the next thing mobro wachoni en weche mag affordable housing. Ok jitima nyalo gedo. Ano kan mason, ano ka janyundo, ano ka nyago mabati. Tingat ming'eyo maiza mason manyalo timo ma. Ing'eni man ok nya wacho niya, king'iyo manifesto mar Kenya Kwanza, no giwacho niya, ni gidhi miyowa gik mar affordable housing ni mane is the only job creation. Ne giwacho kizungu moro maduong' niya, we are going to industrialize. Ing'eni pinje igedo through infrastructure and through industrialization of countries. Ok iger piny through nyiso ji niya, ni wagero affordable housing. Nikech affordable housing ni, kinyo bro rumo. Kato koro nyithindewa mang'eny mane wacho ni koro no wamiyo gi tich mar diro wheelbarrow, tich mar rogo koroga. Kiny koro gidhi kanye. Nyithindwa ok dhi school mondo wadwa rogo koroga. Nyithindwa dhi school mondo wabed gi miluongo ni technical and professional skills manyalo miyi tich minyalo tiyo kit ngimani ma ibe kiny nyalo ywayo godo oganda mago. Alright, erokamano Nyakoyo. Oscar. Yes. Weche ne medo bedo maliet ka. No ko Okango kino wiye kamoro kanyo apani kama mule wach mar IPOA gi weche mag chudo. Ang'no owach mano. Ini wuon kama intiere ne gi lenses mag gi mag governance. Keni to koring'iyo gangoch mane kange. Nyalo kwayo Okango ma wacho kinda angolo kolo kena ngucha ta keno kango do keno nangocha tiango se nangochango. But anyway, what Okango wacho kod gima Oyo wacho, two different completely different. No Okango wacho ni gicha ber kabisa, to yoto wacho ni gino rach kabisa. But truth of the matter en ni king'iyo kama owuoke kama chope en ni, for example, issue Okango wacho issue mar compensation. Issue mar compensation, you know, the Kenya Human Rights Commission gologa report every year mar human rights. Keep penjo gima 2017, 2018, 2016. These things happen to again go report go kanyo TJ Human Rights Commission. Okay, for the first time, ingen giminye serikali ng'iyo ni intention mar serikali ber. For example, serikali ni kolo nyocho yie bo wuoyo ni report magedhi rely on en Kenya Human Rights Commission. Tingi maber serikali kapok nite waketo broad-based government. Serikali ne pinga nyaka Kenya Human Rights Commission. Maste mo Kenya yudo kiwacho kata ni ji otho, to serikali wacho no miriambo ji oko for that number. But now I think the behavior of government also change nango. Coalitions all over the world. Coalitions kelo gimiluongo ni paro mopogre e serikali. Iyudo kata na South Africa, for the first time party miluongo ni ANC oyie botimo coalition gi DA, party mar Wasonge. En ne kama tek, but they had to form government. To government no belong on political stability. Aparo ni seche ma jenzi no timre chande, there was lack of political stability in a country. To broad-based called that arrangement osekelo belong a bit of political stability. Koro this 10-point agenda, aparo ni to be kabochope, okay, probably 100%, but nyalo bet no gen kata 80, but 60% more to sebedo achieved. For example, issue ma compensation. Donge pesa erogo segol. Yo wacho ni idhi gine na idhi poge pesa na negi go kwano nadi. Gima timore en ni kwanok go. Kose gol 2.2 billion to koro ipogo ji mantiere. Ingene problem mabe ntie kata wach mag unemployment go. Okay, is a world problem wach mar unemployment. But pesa to onge. Seche moko ng'en bende seche moko waketo serikal mateka ahinya gik moko mopogore. But the truth of the matter en ni Kenyans nyaka wa look each other in the eye and say ni gini bende
ntiere kose onge pesa. For example, if you ask me a president ma Kenya kawuono, tangiso ni bwana parliament okonya bedo gi ji 400 ma Kenya ka sani, we can't afford it. Hugeness of government ma wantiere goni, we can't afford it. That is the problem. So sometimes we go wangi our people in the eye. Issue market and youth employment. Ero go ntire watch affordable housing, not a program in serikal and World Bank mokelo program. To mdogi kela program gibende gi temo assist. Gome World Bank timoga gigo ginyo pinje shida mantire pinje mangeny mopogore. Issue margins can okelo milongo youth revolution. To wan gimilongo youth bulge en sani kijando bedo mangeny kabisa. Ma gingenya tamalo margi kendo moko ginene. Koro youth unemployment and a crisis ma we have to deal with it. Agenda for Kofi Annan chande be ne wacho ni wadilu gi youth unemployment. All governments deal youth unemployment. Probably onego bed serikal timo gimoko ma radical. Awacho gag moro kae ni gima radical monego bed serikal beste moko timo. Ni loan moro mar Eurobond mare manene okaw gi previous government chande. Tiwacho ni noko chopo ka en kanye. Money corruption, money that money should be traced. Mondo yudni pesa cha emane bi create employment on all sectors. Ino loan ko kawo kaka mar Eurobond no. Jomatimo agriculture, jomatimo health, jomatimo gik mopogore opogore. Pesa no so long as en ka Nke isa ni to koro mondo wa engineer because problem mantiere but mo mekora youth employment no nge. Iyo doka wa collect karibu 1 trillion. Ema serikal collect. Although wana code budget ma 4 trillion. The 1 trillion ni loan michulo and almost 850 billion. So cover mean 150 billion. Not so much we can do with that money. All right. Kono okonyati mu gobangani ke pesa makaponi why do political goodwill, political stability, mondo gik mabe wacho gi mondo timore. Issue mokango wacho mar Sha very good idea. Ni we had 7 million yok money in NHIF. Sha jo must register again 29 million. So people who are not part and parcel of government health program, almost 21 million, 22 million. But again, the idea Marisha was not just Nimondo you register Jimang. The idea Marisha was Nimondo facilities will be improved. So we are looking at a situation where hospital Masenya Lubert called MRI, for example. Kurukatagma wachogani 15% Kioro counties, Matimutis counties. Tiwenaka health kanyo. Ngene one called 3-4 very important ministries. Yes. Agriculture, health, security, called education. Kuro health as agwengo. Ki devolve a chill kum gito hinyo gichen kito kijal ngisa ni Homa Bay health is not working. Mombasa health is not working. Nairobi health is not working. The Oknyal best governors got health otamu. Emna pesa mo yudo 15% chande. Kaponi keto piny kacho nego wa med e wach makata 10 point ajere nyaparo kata mar jongo no wacho ni ber to ber ndi kendo we are happy with the devolution but we must ask for more, make it better. All right. Mika ka intiere onego mede gik moko. For example mo kwayo ni issue mar health devolve more money or just back health to the national Kimoro chwako kango ka say chwake o kango enango ma iwinjo but yes Koyoo minano bedo kanyo ongi adieri. Koyoo ngamo di school kendo nge somo. Report ya no se somo. No somo kata mar linda wananchi mane riambo cha. Koro nge gimo wacho. To propaganda mar party ne oko yiene mondo mi onyis oganda wa adieri makene. Adwa duoko weche ma Koyoo kelo ka. Mokwongo weche rowere tije rowere. Nyota en World Bank project. To wan wang'iyo niya report ni en report ang'o. Nikech jiparo ni Koyoo giri paro ni mae report mogik. Maigi mogik makoro report kose ondike ni progress report. Progress jo kisungu wacho ni tiene ni pod odhi mbele, pok otieke. King'iyo kuma wantie nyaka kuma no ayaye sani. Broad based kano biro okelo political stability. To ticho chako tiyore. To sama tich tiyore to nenore ni kara rowere mano dhi ndara mane dwaro tich ka. Mane ng'anyo ka. Rowere 840 no se dhi register e nyota mar World Bank nikech political stability World Bank okelo pesa. Koro wacho ni rowere mana ni ndaragi wamegi pesa 50,000 ng'ato ka ng'ato kaka grant gichago ohala. Namba 2 nitie gima ni kazi maju. Kazi maju en kuma rowere kore manyo negi nafas to gidhi tiyo loka. Rowere 540,000 mano statistic man kacha.
mano ok wach Okango, mano wach statistics mosekel kacha. Then nitiere gima iluongo ni R recognition of prior learning, RPL. Yani ka in rawera ma makanika, irawera ma carpenter, isoma soma gini tie ndara kacha, Yugi East kacha, Kadongo, tiyudo rieko moro. Koro imi certificate moro, wachani koro in makaniko wuon manyalo loso gari. Mano were 1,090. Koyo kia mano. We wadoge koro wach chudo. Joma nohinyore. Koyo antiere panel mar chudo. To kani ng'iyo panel cha gazette notice wacho ni Kenya National Human Rights Gazette mogik ema koro loso framework cheni ere joma idhi chul gi nang'o kiwango mar hinyruok severe mild kata kamano ng'ad lweti itho health mana kamano. To king'iyo IPOA miwinjo wachono, IPOA en independent institution. Gin koda bed ni maandamano onge, maandamano nitie, tich dhire. To kata kamano, ndalo maandamano go te, chakre higa gana 2017, ne gisebedo ka compile report, mana kaka Oscar wachocha, report gin go. Koro ging'eyo ni nyaka kawuono, ji marom kama emosehinyore. To jogi, king'iyo, nikech gitiyo gi jo health be, gitiyo gi police, gitiyo gi DCI, ginyalo quantify, ni approximately pesa manyalo dware en 2.2 billion. Mane kuma pesa ya Koyoo. Okay. Gigi okleka leka. Gigi nitiere statistics mitiyogo. Katieko. Yes. Nitiere wach moro ma devolution e 10-point agenda kacha. Kane pok progress odonjo, pesa manitore e sirikende mag gwenge ne deko. To nyaka ne tarik 30 dwe mar auchiel higa gana 2024 Gabich, yes. Pesa poko deko nyaka sani. To pesa cha, chik bende wacho niya, atamalo, at least atamala paga beach mar national government te. Onego bed nitere county gwenge ma county. To sani king'iyo ne gitero pesa mar bilion 415. Ndalo moro cha noter bilion 385. Tiende ni koro gini tiyo. Mae progress report Koyoo. Progress en niya, to wasego okang' marom nade. To wan kanye. Diber ni okang' magone rach. Okang' niyo. Bedi wadhi maber. Wanyalo dhi maber. Emo me wacho niya, kwariwore jo kanyana. Pesa mabire gwengegi. Wariwore uru, pesa gi obi, watim gi pesa gi e yo midwarore. Nitiere wach moro kama dunga ahinya, wach mar weche mag mibadhi. Nikech pesa to nyalo dhi e kor gweng', to mibadhi nitie. Iliego kane nitie kaka oseket kedo kod mibadhi, kachiel kuom chike mokalo. Chike ariyo. Mokalo e bwo NADCO report. To Oscar openjo gimoro ka, ni ang'o momiyo, ere kaka ok nyal chak mibadhi ni dwa ket kod yo mane mosekalo wicho wil go ing'iyo mabiro koso nyaka koro wang'e mosekalo gi mabiro to ere kaka idwa tim mapiyo ka. Ing'eni king'iyo report mar Zani, report mar 10-point agenda, giwacho gilieko kacha ni convictions 89 osetim. Teni joma noketore mibadhi ji 89 osetwe. Kes gi osedhi mbele court moyudi ni gitimo makosa otwegi. To ipenjo maber. Chike kapimi itiwacho ni chike gi bedi kony geng'o mibadhi. Ana wacho ni chike nyala geyo to timwa kaka oganda jotich oganda ema biro konyo nikech pesa kotere gwenge mag county kata ma national government ka to ng'ato neno pesa tikwalo pesa ka in ng'ama lweti yoti kwelo to pesa kata chik nitie tibiro kwala. Koro wacho niya progress report mo wacho mar chik mokel mar ilo nang'o conflict of interest act ni 2025 nyalo konyo. To gima duong' ahinya nyaka koro wang'e ni ere kaka wadhi rito pesa. To mar ariyo nitiere weche moko kama ni kalam ing'iewo siling 80 e county te duka kidhi tier kalam ing'iewo siling 15. Atiyo mana gi example. Mano de geng' nang'o. Koro emomiyo ineno ka wadhi wang'iyo weche mag ethics and corruption. To ethics to wachang'o, to timbe jogi to wachang'o. An kaduoki mayom but yes, an aneno ni wan kuma ne waonge. Ne wan kuma rach to report ni osesiemonwa yo manyalo dhi kuma ber. Omiyo waonge lwadwa report ni to jorowere te king'iyo report ni maru nikech e gima duong' ahinya report ka en tij rowere. Alright. Koyoo, winjo kaka Okango lere. Eng'ane kiwinjo gik ma osiepna Okango wacho ne gisegoyo atua. Tatua ni ma kipenje specific atua ma
japiny nyalo winjo. Ng'eni sani ka sirikal timo gima ber, to kilandnwa TV ni sirikal timo gima ber. An japiny mawuok Oyugis, an aja Kasipul. Onego bed ni awinjo ber mar sirikal e Kasipul kama wuoki. Okang' en wuod luo apani wuok Karachuonyo. Samoro kata noloko thurgi. Tapani kama wuoke cha, onego bed niya, kama wuoke gwenge no. Yo gwenge ge kema miye report, ni once wawinjo ber mar sirikal. Alright. Ing'eni kwinjo ko wacho kar ka gidwa ng'eni weche gieki gin weche mag galo yo Ugandawa. Ni Kenya National Commission of Human Rights ema dhi loso framework. Kendo winjo ko waibo onwoyo ko wacho niya, ni ka giseloso gine to pesa ng'eni dhi wuok ir mbadi. Kenya National Commission of Human Rights ok di golo pesa dhi wuok ir sirikal. To ere kaka gin giwegi pok Kenya National Commission of Human Rights ochiwo report ni wayudo ni jok mane onyore gin ji 7, jok monego bed ni konyo gin ji makama, koro pesa ma wadwaro nyalo bedo kama. Mano Kenya si pok ochiwo that report, lakini gin giseringe wir wath, gin gisewacho niya ni 2 billion yorum. Koro penjo na en niya, ka dibe ni 2 billion ndi bedo mang'eny sana, madhi kelo mibadhi moro diere ka dibe ni ntiere chudhe moko Okango wa piny. Ing'eni kineno ka gimoro idwa tim bati, ng'ato sichikore 2 billion, kwanza jogero ka pesa moko madongo moko makor gi lach go mag billion go, kizungu mag billion go mitna giga kabisa. Dibe ni ng'ato sego kwano gi yiero ma 2027 ni 2 billion yendi wadhi miyo jomoko pesa makodhi mang'eny sana 2 million 100, kaito modong billion 1.9 wajazo godo fukwa nikech ineno Okango. Ere kaka inyalo wacho ni dwaro billion 2 to ng'amono go bed ni nyisi jok mono bed ni bedo compensated poko mi report. Koradwoki. Iwinjo Kenya National Commission of Human Rights loso framework okwacho ni dwaro pesa di. Framework wacho ni ere yo mwadhe luwo mondo wachul ji, gin jomage monego chul, joma nohinyore tiendi ong'ol, witi itho ang'ot mage mane framework. To 2 billion wawe Oscar 2 billion to en supplementary budget mano wuok mane kuma pesa no ai to parliament chik wacho ni en gi tich mar oversight pesa cha gibiro ng'iyo ni pesa notiyo now. Koro we luor we kelo propaganda ni ng'ato dwa kawo pesa dhi campaign mano onge. To mar adek wawatieki mar adek awinjo ka ng'ane Koyoo lieko kanyo ni ere kaka jogi nong'eyo. Ineno sirikal ok chung, sirikal tiyo akoni IPOA nitie. IPOA en independent organization. Gisebedo ka gitimo tijni, police ni kacha, DCI ni kacha, Kenya National Commission ni kacha. Koro ikiwacho niya kikwa wuono jowa ing'eni ya ne wangi ma iga mar 2007 kani nitiere jogo mano hinyore ndalo post election violence. Gima notimore niya nitiere jogo mano yier gi sirikal Okango mane bire kor gwenge mane wuotho gi ka ji penjo ji through chiefs ni to we gwengu ka di beni ntiere ng'ano mano hinyore sa yiero cha to ma ing'enu dwano miwa report manaro emo miyo Kenya National Commission no golo notice to wacho niya sani ng'ata mano hinyore kata Oyugis kumia eno ntiere mano hinyore no notice ondiki ni dhiuru ka Kenya National Commission mondo ndik nyingu ka kokigolo pesa okinyagolo pesa kapo kiyudo jomo hinyore why 2 billion? But why 2 billion? Yes. Yes. Such a morning programs bilagi. We must make sure niki kwa wat gik moko ka manyalo miyo ng'ama watchwa masimo ko ng'ate no hinyre kacha ok bed kawo gi chadi gi choken gi maber from the onset. Mano juluo wan go kabisa. Nyaka nyathi matin nigi paro more wenda lo moko kae kapok ncha kacha serikal joduodo ni serikal ok dwarwa. Ingene en paso pio marach kuno ko ben kamano. Number 2. Issue mar framework ma jogi loso ni wach chal ka meneno kaka kuro county ma Migori ndalo moko ncho wach mbadhi kanja apani no ko chila yako ntiere e senate tuno chiwo basari mar governor basari but the auditor general no wacho ni that was illegal simply because neonge policy gi framework. Serikal mondo bed spent in anything nyaka bedie policy gi framework kaka gido dhi wuok mondo kick end up ni ng'ama ni okonego bedo beneficiary kaka non dek chande oyudo emomiyo CDF kamiji kata basari CDF gi guidelines ma kaka framework ko miji basari ni ng'ama ngi both parents of thought en total orphan opogore gi ng'ama en parent achiel to opogore gi ng'ama ngi parents ariyo to parent nego pudo dhier
framework non tiere kacha koro nyalo justify ni ng'ane ami pesa ta mi pesa nango ng'ani ne nango motime mane momiyo nego bed ni tloso anything ma sirikal timo nyaka bedie gi framework gima Okango ma pok oyuyo tire gine awinjo ka mabende is factual ma oyo wacho en ni sometimes jok feel ni gigi timre kitingi magi directly emomiyo wach mana duko chande Okango you know one of the reason mone one course of movement chande nengo mar ngima ni malo to pok waneno framework mo pok otimre maber pok winjo fungo ji winjo fungo nikech nengo mar ngima pod dhi malo sani to ongen siling 20 onego bed ni wayudo a way kata ka en gi miluongo ni social protection give direct nikech nengo mar ngima seche moko koko dhi piny to ji medo hinyre to mano en gima opogore completely even the 10-point agenda ma onego bed en gima keta ni make sure ni nad koja onego bed biro kod gino it didn't solve it koro wabiro kod 10-point agenda bend 10-point agenda bende gik moko osetimre mang'eny issue mag projects mag sirkal SHA and what have you konyo ji gi weche mang'eny lakini cost of living crisis gino pok wayudo kaka wasolve monego bed ni wan kod experts moko makonyo sirkal ma solve issue mar cost of living issue mag youth employment at time to get the problems mang'eny okata achiel Nota is one of them. Hustler Factor was another one. Dok mabedo employed in the housing bentiere. Kazi maju bentiere. Makonya lo bet ninga but kodo solve issue marango. Cost nengo marangima. Nengo marangima put di malo. Nengo marangima ni malo. To nengo marangima ngombe nengo ngema di malo nekech. Nengo hospital ni malo. Nengo transport ni malo. Nengo mogo ni malo. To kingi mondo mi fuong nengo gi. Nyaki miji health policy mamiyo koro gi access health e yo makare. Mane gi mashatimo. Kingiyo nyaki miji udi magi abedo ma affordable. Mane gi serikal timo. Kingiyo nyaka kodi ger ndara. Bwana ni wachi ni wa Oyugis. Kingiyo barabara ma ya Oyugis kadi Kisumu Kisii barabara no se losi ngama lose barabara no losi ndalo uru Kenya no losi ndalo Kenya to serikal to tho kama ya madonjo budget dhi mbele to gimana kono Koyoo katieko Koyoo wacho ni tango mio 2 billion Koyoo ing'eyo malongo ni supplementary budget nsi samitime ka okitime sani to jidhi wacho ni ero framework obiro nyinge ni kanyo to supplement no sekalo pesa ere nyaka time sani waket plan mondo ka nyinge gabiro ichakogo wan akwajo wate jokanyana kani inyori mandamano kani ng'ati ote mandamano pesa serikali osekelo kendo idhi chudo weuru gi propaganda manono gi wan wang'eyo ni serikali ni tiyo kingi mineno iwacho ni angoma neno chudo idhi chudo ndaro sager health tiyo itino di school nazi nyisini ya kidonje broad based government tibedo gi miluma mar omenda makore lach sani endi winyo kosipna ni ndi wacho karaka nea nigi sichunya ga kazi maju un jo fwambo go kai uni mutango waga e wangi ka nea wach mar tije maju gi eki dano ywak ni no ka pesa gi to tije mano migi maju bende onge adieri mar wacha ni Okango an kaka onagi kendo wuod kasipul kendo wuod luo akwayo ganda wakadi be na dieri nini hinyori to nyiedhri oko mondo register mondo kadi be ni pesa mar Okango giki owuok kiko Okango gine lal gi pesa ni idhi ka ushia mari sawa kata wacho kama serikal need mondo ti gimiluongo ni political goodwill to ng'ama osebedo kakelo serikal tesre mang'eny Kenya ka mara mingi en jadho ko majaduori mosekelo kakelo serikal tesre but sani koro serikal nyalo bedo ni kod some political goodwill gik matin monego bedo solve kaka koro ma mention go gik miwacho mang'eny mag shamano these are very important things but again miwacho ni koro tie dire need en koro chuni sema kono chief go give direct nikech di kaka koro wacho mar school ke ikono mako ma class apart ke neno kante problem moro ni school and what koro wamia serikal probably a second chance aparo no William Ruto mano yer 2022 chande Kod William Ruto man talk broad based ni. They are two different people. All right. En ngati masani koro paro ni mondo koro at least watim gini kama mondo bed maber gi jowagi. Okay. Ang'o makaro dwaro? Mane gi Okango. Ang'o makaro dwaro? To serikal tiyo ko ne kineno kani in gi chandruok.
to nyidhiri oko mondo kopo ni pesa ni wuok jogi kik cham pesa. Mane gima owacho maber. Ti- Ok ng'ato chamo iyude. pesa nikech nitiere oversight, Kasto- appropriation, pesa nitie. Oscar idhi Ogoni chuzi. nyakwara Mogi in iwuon nyaka ine ni imedo bedo go kenge makare ka sirikal bende nyaka koro nene oywa wiye ka ging'eyo dwaro mar japiny. Nyinga en George Mati elo Okango, Frederick Kachel kod Oscar Omondi gi Omondi Koyoo. Ratiro chope gi koriti masani.